Millicent kuom lipodno kageno nitiere ni chenro mag siro ganda pod biro dhi nyime ka bende ukonyowa e dhialo higa chiel nyaka ne Yanga TV mar Ramogi. Piny mangima chano yango chieng' jogo modagi ng'ol kiny tarik 3 ka moko kuom jotelo mabende kedo ratiro mag jogo modagi ng'ol thurka ne obago romo mar puoyo kang' mar piny Kenya ma osekawo e siro joma nigi ng'ol. Moko kuom jogo modagi ng'ol e kaunti ma Mombasa owuok oko kwedo apisi mag piny owacho e kaunti no kuom gino ma giwacho ni ok ginyal yudo kony kaluwore gi gedo maggi. Bende giwacho ni piny owacho ok osebedo ka ketogi e paro kinde mar gedo kendo gikalo e midhiero mathoth ka gimanyo kony kuom apisi mag piny owacho. Hizi majumba ni mahali ambapo walemavu sisi tunakuja kupata huduma. Ukiona hii gorofa iko gorofa 16. Sasa wewe mtu ambaye ni mlemavu unataka huduma gorofa 16, uende namba 16 ama uende namba 14 ama uende namba 15 ama namba ngapi, hata namba 2 hata namba 1, itakuwa ni ngumu sana mimi kupata huduma. Naomba serikali tafadhali, barabara zetu za Kenya, mahospitali na hizi private sectors pia sisi tunataka huduma. E boma ma Nairobi, jaod bura kendo achiel kuom jogo ma osebedo ka kedo ne ratiro mag jogo ma odagi ng'ol Isaac Mwaura owacho ni thoth jogo modagi ng'ol ok osebedo ka yudo thuolo moloyo to mag tich. When you are a person with disability or from a marginalized group of people, I'm sure maybe women can relate to this, your shortcomings and mistakes will be amplified and your achievements or contributions understated. Does that sound familiar? Yes. So this is, most of the time when people don't want to include us is because they want to understate our value. If women try 10 times harder, persons with disabilities try 15 times harder. Bende omedo ni jogo modagi ng'ol onego mi thuolo mag tich ni mar gin gi lony moromo. So give us an opportunity to work with you. The fears are unfounded because of the fear of the unknown. Dickson Oruko elo jatend migawo mochung' ne weche tije Florence Bore owacho ni piny owacho kaachiel gi sectors ma ok gin mag piny owacho onego ti kanyakla e kedo ne ratiro mag jogo modak gi ng'ol. As a government, we cannot effectively drive the disability inclusion agenda alone. It is critical for government, public and private sectors to work together to find innovative solutions for and with persons with disabilities. Bende omedo ni piny owacho chano keto okenge mag nyasani kaachiel gi bero somo ne jogo ma odak gi ng'ol. Kenya, during the Global Disability Summit held in 2018, made 8 commitments which focuses on inclusive education, economic empowerment, ending stigma and discrimination, collection of accurate data on persons with disabilities, and harnessing of technology innovation to drive national disability policies and programs. Tend County mar Siaya kotelne gi Governor James Orengo ochiwo mwandu mabiro konyo jogo modagi ng'ol e tiyo tijegi mapile. Bende ne osingo ni Tend County no biro keto omenda tenge mar konyo jogo modagi ng'ol e county no. Budget maongo masani matiyo nyocha wanyalo mana tiyo gi pesa mokalo machiegni $1 million to wadwa temo ni financial year mabiro mondo omed pesa no. Orengo ne oyango ni thoth jogo ma odagi ng'ol gin nyithindo kendo puoyo jogo ma osebedo karitogi. Nyithindo man gi ng'ol ma ok nyal ng'eny dierwa kendo agwero kamano ne jonyuol kata jogo ma rango nyithindo man gi ng'ol. Odiechieng' jogo ma odagi ng'ol ne oyangi gi riwruoge mag pinje United Nations higni 30 mokalo kendo piny Kenya osekawo okang' mamalo e neno ni ratiro mag jogo modagi ng'ol oriti. Flora Atieno, Ramogi TV.